seche adek kobudho one day 48 hours in gi pesa ni kendo onge rito ni next month katango kendo hola imiye interest matin kabisa. Kar interest kanyo bende madonna ngilere na kanyo bende kanyo ntiere ngilere erikodera kato bende kantie penyo mamoko mapo ntiere kar kanyo ngaka moko kato wareugi ka onywando gi sa ngwen ka prebich gabich angwalore kendo ka motie kar kacha interest ka korwacho ni ero wa umini duoke kata kodata malo achiel ya domo ko mopogore kimisitu bende uduoke ga di maru ka ngato ka hola maru kimisitu luore ni products opogore but thoth products wagin 1% one gi product mar 9% aparo ndalo covid nwa miyo ji product mar nyaka 0.8% per month but koro mamalo mogik mosechiwo en 1.2% but Cleo we amede kamoro ka kamane member moro janeno moro wacho ni okowinj komoro ahinya nikech jobodo nobedo to konoge ni 4% eminyalo migi to gima dwa mede mano en ni mana kaka ne rikolero ni dividends kata interest ichu nitiere policy kendo ichulo gi kaluwore gi kaka sacco loso pesa but gima duong' ahinya mowinjo wang'i kata sama wadonje sacco nikech sacco principle nen kungo gi holo koro owinjo wang'i anena ni ei holo ni be nitiere sacco manyalo mi affordable holo kiking'i kata mana dividends mibiro yudo bang'e but kuonging'i ni ere kaka inyalo dongori by holo mondo idongri kinyalo yudo cheaper loan it is better than kinyalo yudo higher dividends nikech onge tiende mondo ami dividends 10% or to ami dividends 12% higa korumo but kogike i holo ka tadwa na kuwa 20% or adwa na kuwa 3% per month mano bro tami e holo to ngeni ko ki holo to sako be ok biloso pesa tiende ni kata dividends mo makuri na bro mi 10% cha okabi yudo koro keto loans affordable should be owinjo bed focus owinjo bed ni an kaka member madwa donjo e sako ka gima dwaro mondo sako konya ginyalo miya holo e yo ma piyo kendo interest matin mano should be even a priority than ng'iyo ni ka igo rumo tidhi miya dividends mang'eny kose dhi miya dividends matin kamano Eric Odera mana kanyalero kar kanyo kata ng'o kao ote moko ariyo to walure gi kanyo